Jane weche mag ohala ni jatend Kenya William Ruto koro jiwo kembe maloso mwandu e pacho kaendi mondo med yaro ohala no kaka yo mar chiwo thuolo mag tije kendo dongo uchumi mar Kenya kaendi. Ruto mane oromo kod weg kembe maloso mwandu e pacho kaendi ne owacho ni Kenya medo nyiewo mwandu mathoth kowuok e pinje maoko, okang' madino thuolo mag medo dongruok e thurka. Edwin Okoth nigi ler mar wachni. Romo mane obagi kod riwruok makelo kanyakla kembe maloso mwandu e pacho ka Kenya Association of Manufacturers. Ruto ne ojiwo jolos mwandugo mondo gimed maino e loso mwandu kaka achiel kuom yo mabiro loso thuolo mag tije ne oganda maromo milion 1 kuom higni 5 mabiro. Who is this group of people standing between us and the value that we can get from our skins and hides? You people. You are the people standing between us and 75 billion of product that we can sell. And we have a ready market, starting from our own children in school. Even the local market in Kenya alone, we are importing 12-15 million pairs of shoes alone every year. Market is not the problem. Raw material is not the problem. The problem is the people to add value. They are sitting right here. Jatend piny Kenya no bende ne owacho ni medo kembe maloso mwandu e thurka biro jiwo choko mar osuru, ka bende ne ogolo siem mager ni kembe matemo kwebo chulo osuru. Part of our revenue gets lost because the stamps that you use on your manufactured goods, we have more fake stamps than genuine stamps. How is that possible? You know, we have to sort that out because we are losing revenue. Part of why our contribution of manufacturing to GDP in terms of revenue is low is because very many people pocket our money, or the money meant for taxes. So we're going to reform that space. Mr. Mburu and his team have very clear instructions for me on where we should go. I believe that in the next 2 years, we should be able to move our revenues from 2 trillion to 3 trillion. And to double it in the next 5 years. We kembe go ne ogolo ywak ewi chike malokore kinde ka kinde kaka achiel kuom gigo mosethiro kenge mag medo loso mwandu e pacho ka, kama koro gidwaro ni piny owacho osingnegi alwora maber mar timo ohala. Tea as a value-added cash crop. This cash crop gives us an exchange earning of about 23% of what we get as a nation. A production of 540,000 tons. 130 billion shillings in terms of revenue, but of this only 5% is value added. Now that's a pain. How do we move from a 5% to a 50% as a nation? That's where we get the dollar down to our farmers, okay? And it's up to us as an industry, as manufacturers, to be able to see that instead of exporting the raw material out there, we actually value add and be able to take it to the market. Migao maloso mwandu ne odongore kod atamalo 3.6 kende e kind dwe mar 3 gi dwe mar 6 higani, kaluwore kod kwan ma piny owacho golo. Dongruok matin ka opim kod atamalo 11 e kinde machal kamano higa mokalo. Kenya tiyo kod omenda maromo siling trilion 2 gi bilion 100 higa ka higa e nyiewo mwandu mawuok e pinje maoko, ka moko kuom mwandugo inyalo los e thurka. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.